Go e ward ma Muhuru Bay mantiere sub county ma Nyatike ywago lwasi marach mar timo ohala e chirono ka giwacho ni ler tin kendo kata choche malong'o ma ginyalo tiyogo bende onge. Jojuma ni kod lerno. Chiro mar Kikonge ward ma Mihuru Bay e sub kono ma Nyatike en kar nweng'o nogan mathoth e ward ma Mihuru Bay. Ka opogore kod bedo kanyo mapidho familia mathoth, chironi bende koro golo osuru ne piny owacho mar kaunti kaachiel kod piny owacho mamalo. Johala mathoth mayudo nweng'o margi ka kuom chironi, kata kamano ywak ni ohandgi ok dhi maber nikech lwasi marach mar timo ohala. Gigewa waonge ler mwanyalo bedo godo. Miwauru tank, miwauru taya manyalo konyowa mondo rit owandwa. Miwauru gate mar chiro. Soko ni chafu, hatuna sehemu ya kumwagia takataka. Tunataka jamani, mtusaidie serikali, mtuletee ile, ile gari ambayo inaweza kutusaidia tukiwasha takataka, inachukua inaenda inamwaga sehemu. Kolera kaka koro sani koth chwe ni eki nyalo donjonwa. Wadwa ni mondo konywa wayud yo madwadhi godo e cho maber mowinjore. Nikech wang'ado osuru e iye ka, wang'e ni osuru mwang'ado ni okonyowa gang'o. Jakom mar johala ma Kikongo Joas Mundara Muregi wach ni chironi onge taya, onge cho malong'o, kamipuke taka bende onge kod midhiero mamoko. Sasa tunaomba serikali walete vitu tusaidie wananchi. Era tatu hatuna choo vizuri. Johala gi bende wach ni chiro ni mane ogernegi tin kendo ka koth chwe koro pi donjonegi e mwandu ma giuso ka bende mae miyo gilal mathoth. Ka nogernwa to otin ok onyal romowa. E iye kaendi wamama modong' mauso gi piny, wauso ma ka koth chwe, iumo gigeni ok inyal bedo kamokwe. Koth goyo. Hii soko tumejengewa ni soko kidogo na ni soko mbaya. Mvua ikinyesha inatupiga mpaka sokoni, tunakimbia, tunaacha biashara yetu na biashara inaharibika na maji. Johala gi ma Kikongo wach ni gichulo osuru mathoth ne piny owacho kendo dwaro margi en ni mondo koro kenegi lwasi maber mar timo ohala e kinde duto. Hapa sokoni kuna matope mengi sana. Wamama wa Kikongo market wanateseka sana. Konywa uru mondo miwa pesa. Kata kamano piny owacho mar kaunti ma Migori ka okalo kuom apisa maduong' e migawono mar ohala e pacho kae Victor Uya to ne owacho ni piny owacho dhi nyime kod gero cho manyien e chirono mar Kikongo ka bende owacho ni midhiero mamoko bende gidhi tieko. George Juma, Ramogi TV, Migori.